Ng'wema cross country motisi ni Chepsaita cross country oyangi odichieng' ma kawuono ka jochan tukego singo ni ng'wego biro bedo e rang'iny mamalo tarik 2 dwe mar 12 gwenge ma Chepsaita mane kaonti ma Uasin Gishu. Kanowuoyo e romo mar chako ng'wego, patron mar Chepsaita cross country Faruk Kibet nolero ni ikruok osebedo makare kokwayo jotugo mondo chop kar rombgi e gwenge ma Chepsaita mayudore gode mag Uasin Gishu. Romo no bende noyuorie gi jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba, gavana ma Uasin Gishu Jonathan B, kachiel gi jagoro mongirore Peter Tuma. Ababu na Mwamba nolero ni gibiro kedo gi lweny mar yedhe majingo del ma osekelo midhiero ne piny Kenya kuom ndalo kinde malach. Jaloch midila mar pinje duto Margaret Chelimo ne achiel kuom jotugo ma oselero ni gibiro yuoro e ng'wego eko. Good. Round of applause for all of them as they got there. Okay. The team, all right? Coaches, all right. Ikifika December, watoto wengi wanahusika na mambo mengi sana. Wengine wanaenda kwa ulevi, wengine wanapotea. By January hatuko na watoto shuleni. Namba ya pili, tumeona talent za watoto kule. Ni kwamba tuko tayari. Tumetumia resources za county kuhakikisha kwamba infrastructure barabara mahali watu watakimbia na trucks tumetengeneza vizuri. Tutakuwa na precursor events ya free medical camp. We will be present physically to cheer and to be part of this incredible race. I want to encourage other corporates. In the last few years, our sports lost a lot of corporate sponsorship. We are telling you this field is now better managed. It's now